Onagi. Ma and Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Adundo Jaluo. Kuma gino goro tolo. Mana kamano nyakoro mga juang kamora mora mitira ka thulo makena magoro kamano maduonga ahinya ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa thuolo machalo koda kamandi moro mochakwa rum kendo watwage wangio machuno Onagi TV mawakelo ni kacha weche mopogore kendo wabedo kacha kachiel kod jotelo mopogore chutho kwago mbaka te wechego mabere mulonge ma dhano mulonge ma oganda kachiel kod wechego mag siasa dongruok kachiel kod wechego mag somo krom ga juang ni to chalo nade chutho to counties makalu kodi cheng makawuono okinyi masane wan kande kachiel kod moluor George Abwajo mabende nen kacha jachung mar market Mlimani yiero mokalo en kacha bende jal mabende timo kacha wechego mag dongruok kendo timo kacha nonro mag wechego mag siasa wadhigo kod mbaka kunyiso ni to telo mar ojende nyakoro mga juang sama bende chalo kod kamano chalo nade chutho to mabende wadhiga gana rekod pro kod abiriyo midhi time yiero ojende ni kanye bende wanyalo kao thuolo makende mondo biwambe wabede olemo madongo mabende koro jopiny owuok kacha madwaro miyo kete mar Chuny Onagi TV wadhigo mbaka machalo kod kamano kachiel kod siasa ma piny owacho luo Facebook pages mogo Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, Facebook page Chuny Onagi TV, wiki kwil ma subscribe YouTube channel maro ma Chuny Onagi TV tarik 14 dwe mar aboro gana rekod pro kod auchiel kama to chenro ni enan Steve James aka Nyakwa Nyoronyo wan wachako chenro ni machalo kod kamandi moluor George Abwajo ndalo mang'eny nabiro ka osebwaro ndalo mang'eny kabisa weche
Karibu welo achiel kuom mwendwa mabende wachako go. Nabiro jowinjo gi joneno bende onego ng'e ni wan mana kuongo welo the first few people man kora amor gi dongruok mosebedo ka, amor gi tich ma osebedo kotimore. Wabogoro kamano maduong' ahinya. Daka thuolo makende mondo miye ma thuolo machalo koda kama mondo mose janeno machuno Onagi TV ni to ichiw nade market Mlimani dhi nade? Jo Kisumo, jo town gi joma winjowa kuo, joluo ma winjowa kuonde duto mantie Kenya gi jok moko mantie pinje maoko. Nyinga George Abwajo Onyango, an aja Kisumo Kogon. Iluongo ni Konyando Malewe, Jokomwa, Jokowidi. Wadendrega ni wane joka jok mano kuongo donjo Kenya ka chon kabisa. Amor chopo kaka wuono town ochiew maler. Amor wakasebedo ka an gi midekre denda. Pole. Nayudo tienda moro nong'ikore matin. Koro wige 3 mosebedo ka okalogi, asebedo ka bedo gi jodongo. Koro ayudo rieko gi wisdom mathoth. Koro irwaya tabedo gi jodongo, adi Kisumbwa kacha. Koro anyalo wacho ni dweche wige 2-3 mokalogi, jumbe gi osemiya tiegora mang'eny kabisa. To ang'iyo weche mang'eny. Koro bedo gi yweyo mathoth. Koro amor, but town to chiew maber, chieng'e marieny. Oseng'iso ni El Nino biro. Koro ageno ni piny to ikore. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Wachoko ga chenro mane gi ngero. Kara oganda luo bende samoro koro waneno ka bende wacho ga ni dhok be samoro dongo. Jodongo nobede piny to gombaka. Magi ngero mabende ni goyo. To sane wan gi ngero mabende sane renga siasa. Wacho ni kama yani ochope chunye kama gone tolo. Nyiso ni ngero no to nyiso ni en gima igeno ahinya. Kuma chunyi goyo godo, kuma chunyi yweyo godo, kuma dundo yweyo godo. Koro chunyi kuma tolo kacha wazungu luongo ni bullseye. Koro gima igeno kaka chama, kaka daktari wacho ni kuma chama kuma chunya godo tolo. Koro en gima igeno ahinya kuma chunyi yweyo godo. Mane kuma koro chunyi godo tolo. Ka koro chunyo Onagi ni kuma chuny joluo goyo godo tolo dala waka. Kwa chako yandi mabende norumo kode kacha ni biro kendo nwago mbaka kan in kacha gi gombo mbara chunge market Mlimani Ward. Sama bende wawini lekno pod nitiere. Idoka olemo mar Mlimani Ward. Steve asebedo ka atiyo. Ing'eyo ni nawacho ni 2022 kane ji odhi e yiero. To ok nolanda. To anto na anja chama. Pod an life member mar ODM. To jowinjo gi joneno nego ng'e ni an a renew subscription membership na yearly. Ka in life member, nitiere pesa michulo higa ka higa. Koro I am a good standing member who has never defaulted. Koro to odiochieng' ng'ama dichuo kochung' to nyaka many. Koro ni wacho ok noyiera. Ageno ni ka ok noyiera chuno ni ji nokere kuom dhi manyo kuonde matofauti mopogore. Koro gima an be kaka Abwajo na wuok ni an be adhi amany. Koro nadhi watimo tijewa. But bende ne waweyo ne jok matimang'o, jok matiyo mondo jopiny opiemgi. Igni 3 mokalo asewinjo ka ji chapni Mlimani. Ji chapni ka gi kacha. Arambe, ji nitiere, ji campaign. Nitie jok moko mose campaign kata igni 3 sani. But sani odong' higa achiel. Awacho pile ni jopiny kadwari chung' en gima jopiny, niwach jopiny ema miyi kura, chung' en gima jopiny ema yangi. Koro pok aloso chenro gi jogowa ma Mlimani. To gin ma gidhi nyisa gima gidwaro. Ka ginyisa ni George dok e pap, tadhi dok e pap. Mang'eni litna ni kata den ma litna ni ema nogeng'a. But ang'eni en gima dwe mar 8 kata dwe mar 9 onego watieke. But ngima dhano nitie dongruok. Kaponi nitiere gimoro ma jopiny, niwach asebedo ka ita ni oko, awinjo gima jopiny dwaro, ni Abwajo isebedo jatend vijana, ang'o midhine, mano gima gidhi nyisa. Kata gima giseya ni mondo adhi ema dhi kawo.
Erokamano. Thuon wach mabende wagoyo mbaka odiochieng' ma kawuono en ni to bende ere yo mabende ojende nyalo bedo godo yudo godo lembe kata yudo thuolo mar telo ne oganda. Chutho to bende sama bende koro kayo ma koro oganda wuok oko kacha mar dwaro kombe mopogore opogore. Wan kacha gi MCAs, wan gi wabunge, wan gi governors, wan gi senators kombe mopogore opogore. Ei kombe gi bende ineno ka en gima ber po nono ni wan kaka oganda kata rowere bende oyude telo maber kabisa. Ahero jiwo ga jomatindo ka ng'ato ng'isa ni chung' ni ang'o manitiere resni. An aseringo, asetimo ng'wech, wasetimo gik mopogore opogore. Na campaign ne Azimio, na campaign ne Nyong'o, na chung' ne Azimio campaign mar jomatindo Nyanza gi Western. Nyong'o onge ward makia Kisumu, kata ni wawach ni ward. Onge village makia Kisumu County ka. An nonyuola Kisumu County ka. But jomatindo abet godo pile. Kijana moro ntiere ni Omolo makata chung' Milimani. Kanodwa chung' nopenja ni George, adwaro support. I really encourage him ni in ng'ama tin madwaro chung'. But sami encourage nyise ni magi challenges manitiere. Ni wach pesa nitiere kama idhi romo gi jok moko madhi bayo yo, mi maketi bayo kama koro nyaki bet focused. I encourage ga joma tindo pile ka pile. Tawacho ni gimomiyo Nyanza ka rowere okodonje telo en ni ne wan jo chama, but chama mar ODM pok nodonjoga, pok noloso ga sirikal. Kuonde moko an dega 37 years, 37. Kuonde moko ika nitiere jok matimo second term. King'yo Kiborek gini, babu en mbas na CSE. Babu to kono mbas na ni wachina dhi kod university, kano somo Kisumu Boys an thuru di buoro. En iga chiel. Koro koka en 37 to en 38. Because an to an 37. To kuonde moko kidhi coast, ibiro yudo rowere matindo masani dhi second term kata dhi third term. But kae ok nen possible ni wacho kuna wadonjo sirikal. Ing'o kidonjo sirikal, there is gima iluongo ni progressive leadership cha. Yudo ka itiegi tidhi mbele. Itiegi tidhi mbele. Koro Nyanza wasebedo marach. Inva nyocha nangiso na awuoga gi babu tangise ni di chung' Nyanza. De koro sani okin tutam. Girino igo mana Nairobi kocha migine. Koro ok wasebedo maber. To kata Kisumbwa ka okaluoro wacho. But Anyang' no uso amatin wanga ka rowere. Because rowere no chung' mang'en 2022. To rowere no chung' from MCA level no luok te. Te no luok te. Kata kitimo balancing moro. No luok te. To ng'eny gi en niya, jodongo wa kuonde moko. Waneno ka jodongo wa timang'o mako lwet rowere. Ni kawika isedonje siasa, ere kaka dang' maki tiketi kumoro Milan. Ipuonjori e weche siasa. Tipuonjori gi tich. Wan Kisumu ka ne onge. Yudo ka onge kijana ma kata under 35 kata under 40 miyiero waziri, ing'iyo chief officers. Nanyalo kwano mana Bovins kende. Bovins Ochieng kende mana yier chief officers go. Directors onge. Koro waneno ka thuchwa kanyalo wacho ma Kisumu. Okadwa wacho Homa Bay kata Siaya. Because aneno ka Orengo otemo ne jo Siaya kon. Gladys ben notemo. But Kisumbwa ka Anyang' notemo usowa. Anyang' notemo usowa. Ni wach an kaka kijana kimia kom. Jok madhi chama kata jok madhi konyo dhi bedo mana rowere ga. Mbese ga ema yweyo godo ema bet godo. To sama okomiya kimiyo ng'ama ni aritari. Ming'o mane kuma koro shida no chako wuok ni election kobet. Tiyudo ka ng'ato kata governor yiero retirees 3 kata 4. Koro mane kuma shida bete. But kimiyo nawe kumodhi spend pesa ne, jok moyweyo godo, mbese ge, jok momiel godo, jok moko godo mbaka gina kina rowere. To rowere gi ema gin 70%. Koro an mane gima nawacho ni wan marach Kisumo moloyo kumora moro. To ni wach mkataba mane wabedo godo. An awuon an gi Bovins gine, wan mane waloso youth convention mane Nyong'o campaign godo. To vijana nochiwore na campaign ne Nyong'o, to sama campaign no ne waketo gari ne marwa to waketo nyaka mauta. Wadhi kumora mora. To mkataba ne ni kodonjo to par vijana. Emomiyo sani koro ji temo ng'iye mopogore. En niya, wasebedo ka waseyo ji. Koro ere kaka wanyalo bet e ang'o. Ere kaka wanyalo bet e jikon. Sami tedo, jotendo wameni malo. Samu tedo ring'o, to vijana ni e sitting room. Ok ginyal ng'iyo kaka itedo ring'o. Nyaka iluongo mana ojana ni. Mi tere ki jikon, mo ne kaka itedo ring'o. Niso ni at every
in every leadership or in every election, an elected leader nigi obligation mar nyiso jok moko kitedo ring'o mondo en be otieg jok moko mondo that leadership obed progression. Sani telo ma Nyanza, assuming ni Ruto tieko 2032, nitiere jaluo mane ma ineno ni otegore manyalo go mbaka gi joluo moko kanyo. Ni vijende onge, but can you how many young people from Rift Valley or from Central age-mate mandini nyoro minyalo kwan? They are countless. Koro kata kitire ni walo serikal ma 2032 iloso gimoro ka Pentagon, ibiro ka joluo are very disadvantaged because waonge joluo manigi network, manigi resources maber manyalo challenge their peers in other communities. Koro emo an kuma chung ne niya leadership nyaka riwi, nyaka kiki. Ng'a jatelo jaduong' no ok nyal wuotho kende. Nyaka jamatindo bede jikon kanyo matim gima ng'ano timo no. Ng'ano nyalo wacho ni samoro jo mama wacho ni jodongo kata jotelo gi gin gi riwruok moingo ojende ma bende samoro nyalo riwore mondo gikaw telo nikech sa kiwacho ni ojende mano chung MCA moko thoth kuom gin oluoki to ojende bende nigi kura. Ma nyisi nade ojende bende onge geno kuom ojende wetegi? Ananyalo wacho mara, ok anyalo wacho gine, but adiera makende ni ODM ok nolo timo free and fair nominations. Because kane gitimo free and fair nomination, nyaka kawuono 2022 onge results mar polling station level mosewuok. Gima notimre ni ka ji ogo kura mang'eyo ni ne wayombo to ji odhi tombo ya hall kacha. To kochopo sa uchiel gotieno to ODM ogolo word document o project word document screen malo kacha wacho ni ng'ani number 1 ng'ani number 2. Nyaka kawuono kanitiere jatelo Kisumu County ka mung'eyo kura mane yude polling station owuogo oko wache. Onge niso ni the problem started kan. To mano may have affected even turnout. Koro wadugo ni turnout. To chama wa okose bedo katimo free and fair nomination. It affected turnout. Kisumu Central ka only 80,000 voters not turn out. We how many registered voters mawanti godoka 135,000 registered voters. Kisumu Central kende 50,000 voters nonendo. Wodi Sugoi oinga Gwambo ge 200,000. Kisumu County mangema kura 200. Nyiso ni Kisumu County kan wuko kago kura. To Wodi Sugoi ok ne lowa. Koro an manoe gima na wacho ni ojende wuok, ojende chiwore. To sani berberie ni wach every election lonyruok bedo to ji medo tiegore. To koro ka ino jana ma idwaro gimoro wuog oko mondo chiwri ne japiny. Mondo ka japiny koro kikoyuaga ng'e bang'e ni ok nomiyi kura, oyuaga ng'e. But in chiwri mondo yud kom iduono. But ok ni ukonal fear cannot define us. Ni koro wabed otanda ni ng'ato nigi pesa molowa kata nigi experience. The only thing ma jaduong' olowa godo en ni en gi experience matem thoth gi resources moko mose accumulate over time. But kuom rieko mar loso piny donge kata jomofuo bedo jomoti koso. Koso jomofuo to ok ti. Donge kata jodongo moko ntiere moti to bende fuo. Mane kaka piny nichal. Koro we have to give chance. Loso piny onge gimoro ahinya ni gimoro maduong' midwaro ahinya kabisa. Because in leadership structure it is a team. Wuotho kaka te oganda. Koro team no ema loso piny. And I believe ni yes wang'eny and there is an initiate progression. Koro kanyal blame jomatindo. Adwaro mana ni kuonde ma vijana go donje we free and fair nomination otime chama. Mondo giyud opportunity mar bet. Ka ng'ato rema ni oremi but kiko rem ni nitie ng'at moro mogone kona. Wacho kacha ni yiero mokalo ne utiyo matek un kako ojende kendo nuchunge Prof Anyang' Nyong'o mondo meno yud governor ma Kisumu County. Nutiyo gi pesa unuwuok oko kacha. Ere koro pogruok madhi bede amolo George Abwajo maneno ne sane jasiasa ma samoro dhi tiyo godo dhi weu oko. Kiech rowere bende ywak ni thoro ti kodgi to ka gimoro sewuok to wege oko. Jatelo mane ma bende samoro koro kwa ng'iyo Kisumu County waneno bende ka jowuok e position mopogore. Oganda dwaro governor. Jok ma bende dwaro governor jok waneo jana. Ere ng'at ma bende samoro neno kata in ka George Abwajo ma nyalo wacho ni ma to kwa tiyo godo kata kwa campaign ne oko to wanyalo ya gi lemo moro maber. Sani te ywak ni
nyong'o noluoko governors bende ochung' Kisumu County mangima. Jal mane minano ni ok nyal luoki to ok nyal luoko ojende. Gisa nitie mpaka ma wasetemo go gi vijana. Wasetemo go gi leaders. Ing'eyo wan jo Kisumu. To bedo Kisumu ka waseneno mang'eny. Hika ni ok an nyathi ahinya to bendo kan jaduo. To kiseringe siasa kai for sani nachako ringe gini ka na awuok university. Almost 20 years ka awuok university. Koro iyudo ni ng'eny governors gi wang'i gi kitgi maber. But ng'eny gi bende pok ogolo agenda na gin rowere. Ng'eny gi pok ogolo agenda na gin rowere. Nitiere moko ma asewuoyo godo kaka Abwajo. To they mean well for the young people. But solution lies ni ere gima nyalo timore mondo sama yiero ji oyier kijana gi candidate no at the ballot. Mano e surety ma jo vijana rowere ma Kisumu County nyalo bet kodo. Ni ere gima wanyalo timo mondo kaka ne ogine Gachagua bende noneno mana ni jo Mount Kenya ka noneno ni gimiyo UDA kura. To candidate ne en William Ruto mowuok Rift Valley. Udi de Mount Kenya nowacho ni deputy president nyaka mane wang'wa mani kanyo. Nyaka wadonj gi deputy president ni wach kidonjo mane gima kaka wanyalo neno pogo. The same kata ODM wa joka tolo moluor daktari Oburu sani mpaka mane ma iwacho State House ni ODM nyaka yudango. ODM nyaka yud jalup Ruto ni wach ka ng'ato donjo to wiye depo ka wil kodi mam kateba mari ni wach siasa to en ohand chumbu. Jakogero manyaka chawach ni kas giri sit itiyo kodi choth ber. Koro dabed ni ka ng'ato donjo to kaka mkataba wacha ok ni wilu gimomiyo Gachagua nene kanyo en mond neno niya ni interest mar Mount Kenya kane jikon ni wach gini en bedo jikon interest mar Mount Kenya no bedo served e jikon kanyo e State House kanyo and he did that so well. The Mount Kenya nigi 8 waziri position mek waziri. Koro mane interest ni ere kaka ng'aro were nyalo donjo gi candidate mar governor kata jalup ne mondo giriwre godo ticket mondo gi make sure niya nonro kata chenro gi geno mar joma tindo obedo eventually 2027 otimre kaka timre no. Erokamano maduong' ahinya. Apenje okidwoka maber e Kisumu County. Ojende bende koro sani wuok oko. In fact, telo kata ma bende koro dwaro position mopogore opogore. Ada mana mondo wachagi governor ka. Ano ka gitiyo go ojende, gikawo ojende, kendo ojende konyo gi go piny kata go pap. Surety mane king'iyo governors mochunge ma samoro ok nyal timo gima bende koro wacho ni Professor Nyong'o notimo ne ojende ma jogo mane otimo ne campaign no kama na Bovis bende koro wacho kandiene. Samoro gino nyalo timore. Ang'o musetimo kaka ojende to ng'ano ma bende samoro nyalo tiyo godo ma koro neno ni ok onyal wito ojende oko, sirikal nyalo bedo ma bende koro buono ojende matin. E jowa mochungi. An kaneno wacho maonge luoro kaka George Abwajo. Kaneno jowa mochungi naneno ni ji ochung' mang'eny. To wakoche bende ng'eny candidate ma governor ka. Mokwongo Steve wanyisi ni jogi ang'egi to ging'eya. An kaka George Abwajo ging'eya maber. In fact kineno ng'ato kaka ojenda mano enera ma minwa nyaka Julu Kaura. To odaki minwa. Koro mano uncle na. That's a real uncle. In fact, first uncle. William Osipna. Nyaka mani minwa. Ma ot. To, but siasa oseketa ni kikido no. Ang'iyo ng'ama nyalo tayo piny. Gikuma piny no sechope sani. Kuom jogi tek ng'iyo gi maber. Ng'at ma ing'iyo past ne gik mosetimo gi gik motimo sani gi kata jok moringo godo gi kaka ng'ato nyalo use ng'ato. Aneno ni Joshua Oron mbunge wa Kisumu Central ka nigi chuny mayom ne vijana. To okawach kamano marach. Aneno mana ni kata kapok nodonje siasa osebedo gi initiatives makonyo the disadvantaged community. The orphans, the widows, vijana moko nyal chulo fees,
osebedo gi gineno kabisa, initiatives go kabisa. Secondly, kata kineno kaka otiyo Kisumu Central kae, ineno ka projects ge. I'm very happy ki project motimo Nyalenda mar health maternity, gima hinyo vijana kabisa. Idhi otimo Kosao kotamo county government, mano bendo intervene kanyo. Kora neno kata grube no, ineno ka vijana nitiere dongruok to kao vijana go to tiego maber. Koro to ki en ng'ama kibet kode, si be ning'e nitie governors mok nyalo bedo maonge attention span mar 15 minutes to gichung' ka gikwayo kura. En ng'ama kibet kode onyalo bet mowinji, mobed soft heart, mowachi ni mae to kikitim, mati tim. To en ng'ama nyalo bedo gi listening ear mar winjo. Kuro en naneno ni kaka vijana wanyalo go kode mbaka. He's very receptive. En wanyalo go kode mbaka. Mowachi ni mae weakness manitiere, mae kaka dhi timo. To en ng'ama osebedo ka promise and he does. Onge ukora mang'eny. He promises and he does. Lwete chopo kuma dwarore. Koro naneno ni kaka ojende wadwaro ng'ama chal kamano manyalo wuoyo, wanyalo wuoyo godo mbaka. To winjo ojende, to timo mkatabano kaka odwaro. To kaka ojende bende dwaro. Koro ere kaka wan kaka vijana ne wanyalo donje gire no. Mwabedi godo. To wa mobilize. Because wan ka wa campaign, we awache kaka wan kaka Abwajo. Wan kaka Abwajo ka campaign, ana onge gop ng'ato e siasa kae. E siasa kae, wa campaign ga gi resources wa mekwa. Koro ok ni ati wadwaro resources mar governor to campaign. We campaign for you and we expect that you can deliver. But can you also deliver for the young people of Kisumu? Ni wang'ani ka gidonjo, to gik matino tindogi dhi bedo maonge. Koro ananeno ni Oron to nigi upper hand kabisa. En ng'ama asebet godo piny, chunye ber. When he speaks with his sincerity. Owacho gino gi e chunye maiye, and he means it. You can actually get attention span. Makata ka en gi presentation midwa timo, you will sit down and listen. More advice in this is the best thing to do. That is how wang'iyo godo, because anang'iyo ng'ama nigi utu. En ni joluo nowacho ni dier mako wadu bende nyalo moni nindo. Dier mako wadu bende nyalo moni nindo. Niwacho wan gi jok moko kata ka gimoro timre, they don't even rush. Dier mak utu, the biggest attribute mar jatelo nego bed utu. Ng'ama chandore kiwinjo wach ni ng'ane ni kumarach, bende nyalo moni nindo michopi. Koro anene kaka ojende, mane ng'ama waneno ni yot, wanyalo ringo godo. To koro watiege, because sasa ni ikelo ang'o koni, tikelo ang'o koni. Wan gi energy to run and campaign and deliver the votes to you. But we also want you to be gik ma vijana odwaro ka. Ni ere kaka wanyalo ringo kodi, timiwa gimoro ma vijana nyalo neno e mesa. Mane kaka waneno. Ero kamano, ija Kisumu Central. Aja Kisumu, but aja Kisumu Central. Da Kisumu Central. But aja Kisumu. Mjumbe masani en? Mjumbe masani Kisumu en Oron. Dr. Oron, mabende dwaro governor me support ne. Use kunyi nade kaka George Abwajo? An kaka George Abwajo. Kaka rawera. Nyaka sani. Na aunge. Nyaka chakri nge. On a personal note, ana political leaders, okadhi nega personal help. But nitiere issues. Impact, madam wawachi ni macho, Mheshimiwa Rono se mea kama karo se temo. Gik mana campaign kana wacho, kana duaro ni o campaign, especially Kisumu Central ka. Aneno ka at least azimio no en godo. Kaka for example health was one of the things. In kaka Georgia no ano kadwa kechibe jal matimo wala ga chilaria dek bende nitire kata maybe some kuonde mabende samoro Mheshimiwa Dr. Rono se impact nikech mano nyalo bedo ranyisi kaka governor mabe samoro nyalo bedo makonyo ojende. An kaka George Abwajo, a leader impact ne oken to me as an individual, because I can access in any time. And a judge ni gimotimo ne jopiny. So, kan nitiere project mano impact jopiny, madhi nyise, mo intervene, that is what makes me happy. Not what it can improve in my life. Maini wuoko komar support Mheshimiwa Dr. Ron nikech, okni nikech osekonyi. No, okni ni wach osekonya an kaka Abwajo. Ni wach initiatives ge have touched the community.
To en mano ni wach, what are we seeking for? An nyaso konya, an ine mimanyo mondo ikonye be en osemanyi kaka leader nikech ing'e ni ng'ama osechung' in an elective position en ng'ama nigi influence. Wasebet kode. Ng'eni kane wantiere after election, kane koro wadonje Azimio, ne wa campaign ne ODM 6 piece. So I can say in a central car, I really helped him campaign. Yeah. But we have been engaging as leaders. So you really helped him campaign? We helped na campaign kaka ndo na chuma kitu milimani. Do ngok na donjo. Koro we were assigned ni nyaka wakonjo chama donjo. So he's one of the people that I campaigned for. Political goodwill. Mari ni kanyo muga. Anyalo wacho ni adaki town. Koso ilal dabu nyongo konyo kiyudo mheshimiwa koni bokiyudo. An after election kane nyongo kana yudo nadhi Nairobi. Anyalo wacho ni 2017-2022 na an member mar migao miluongo ni County Budget Economic Forum. To County Budget Economic Forum ma Kisumo ni kana time maber jo Nairobi County kocha kana oneno kaka natayo Kisumo kama maber nokawa. Koro nyaka from 2022 jo Nairobi ka noneno ni Abwajo en janonro, en ja economist maber. Emomiyo ne gineno ni gikawa. Ineno from my good work manatimo Kisumo ka. Koro nadhi join Nairobi County. Nairobi County duong' ni Kisumu County by far. Budget ma Kisumu County pod law million apar. Nairobi County budget ne million ng'wen. Nairobi County is 4 times bigger than Kisumu County. To ka ne gineno tich maber motimo. Nawacho ni we adhi akony gine. To bat joga mabiro ka wika an ka. Sani an ka. Koro nadhi konyo kaka inyalo los migeo ma Nairobi County after 2022. Man kone masebet. But ni wach koro tijega kopogre gi mano. I am a full-time private consultant as an economist. Asetimo tich gi ji mang'eny kabisa. Samora noko mar piny, samora pinje mopogore. Koro yudo tich mondo los konyo negi piny. Asewuotho all these counties from Turkana, Wajir, Kure. Asewuotho pinje gote. Ni wach akonyo gi kaka inyalo timo, kaka inyalo los, kaka inyalo pango counties gi. Rieko ma an godo. Awinjo maber koro mane gine niya ni anto mane tich manase gine ni wuoi dhi manyo mane gima asebedo kana timo e weche ga wuone personally. Nitiere ojende mabende koro neno chenro machalo koda kamandie gibende giwacho ni to en jal mane mabende wanyalo wuothe toke kata mabende nyalo mako badwa nikech ywak osebedo mathoth ni ojende bedo gi jotelo mako badgi lakini gimaber to kagene. Emo bende na pinje ni to bende in gi tich mabende ne timo kopo ni nyongo no seluoge kocha to ne wan gi moshmuron mabende ne tiyo kode matek. Political goodwill mora kata nowacho ni mina ng'at mora ndik na kit ni kata chilari adek kata konyo youth mora through in. From my personal ane konyo ji ki an kaka Abwajo. Emomiyo an lueta. Ano kalandi ng'o nitie jotelo moko awinjo nitie jok moko madochung' governor komiye piko to gikelo ni microphone nyaki wachi ni ma piko ayudo kuom ng'ane. Koro every day after 2 weeks gikelo ni apiko kendo ni bwana wach ni jatelo ni mumiya piko. An gimomiyo asewuotho go ojende ma close. Ojende sing'i gima setimo negi. Kisumu County mangima o Kisumu Central. Niwach an gi osiepe ka chakre Mwalo. Oseng'teti Fotana kiwuotho kocha Muoroni manyadina kidhiri nyaka Nyakach an gusiepe kono nitie impacts moko matimo an alumni an jakom mar alumni thurdi buoro adhi kono makata kawuono adhi Nyakach an kane en ka julu kadero ka kuma kawuono isidho ogai magine mana bath dala wakanyo gita kanyo an gi osiepe Kisumu West mano turo anjo Kisumu. Ng'eni samoro jomoko nyalo wacho ni tang'o momiyo chal ka gimigo pap ne Dr. Ron kabisa. Chal ni luodo se gwenyore ka. No. Okan ni ogo pap ne Dr. Ron ni agine. Aneno maneni odongi gachiel. Taduaro ni vijana wariure. Ba Kisumu County. Wawuoge dola chiel. Mon ki chochruok bedie. Niwach ng'eny joma vijana matimo kae. Ni pok noneno gima aseneno. I have been beaten once by a snake. Okadwa ni giolre. Mondo snake mano gine cha ni wach an gi experience manyalo konyogi. To okene yo marach
wachako go forums ma wariwre godo wago mbaka kiviwan wawere gi jodongo gi mondi mondo wariwre we speak with one voice. To riwruok no an gima temo nyiso gi ni ng'ama nyalo winjou manyalo timiza hopes maru kata jok madwaro kom from MCA almost en mheshimiwa. But dwaro niya kapok waloso chenro no nyaka wariwre wago mbaka wachung' tok ng'ata achiel ma ng'ama dhi wacho weche wa. Abwajo kidhi lokri mbele ka. Ing'eyo an ranyisi mara kuom jopiny kata sani. Gima nasewacho ni ma nowacho ne kamato bang' dweche adek noneno lokruok. Gima anyiso ga ji pile ni and you'll get me in very ordinary places. Ibro yudo papa neno obunga katugo, ibro yudo ndie kasele kacha chamo bajia, kama masa ibro yudo kacha, ibro yudo ka wuoche ka fire station kanya gogo mbaka giro were, onge kumaringe. Dala na kata oda ji ong'eyo. Kuma dake I am a very non-public figure. Adhe kure, aringo kure. Minwa uso rech gine kacha. Minwa uso rech fresh fish market. Ringo has been changing goal possible. I cannot because inyalo kata siema, ani ng'o an ng'ama pod nyuol ne ngima. Kata kala ni wudi olal, en ng'ama inyalo siem mariera. An ng'ama jo owetega, yute ong'e town ka. Okay, sama kori biro e kama Dr. Ron, ibiro ikonye with all the resources, ibiro ikonye mumbele. Mani kako nego wadware because young people may not have money, but we may have the energy and the unity to select. But embakano, angini jomatindo ka wuka di penye ni angoma wadi yudo, angoma yudo e kamp no. Kapo kwa de gigi me yude kamp no, be usebedo gi mheshimiwa Dr. Ron ma ushare vision mara mabende samore na godoma county mineno ni magi ma modwa kelo ne jo Kisumu county. Mokuongo, I am an economist by profession. So nitiere weche moko ma I believe ni someone should do. Ang'eyo ni onge governor mose yien ndiko manifesto nyaka sani, ng'eny gi ndiko manifesto sani. But I have shared with him my aspiration. Aspirations wa kaka nanene. Aketo ga aspirations ko gik moko adek. Lokruok, dongruok, gi konyruok. So these three ntiere gik moko adek Kisumu county ka ma believe niya ni korie kata jatelo no donjo mano yie godo we can work very well. En ni lokruok, dongruok, gi konyruok. Health, roads, commerce. Health en niya sani igni 15 ka devolution osetimre. Okonego bedni pod waloso dispensaries. But onego bedni dispensaries nigi yedhe, to nigi nurses, to nigi modern facilities. Mano should be the next agenda. Ni eri kaka nurses yudo pesa maber magi are motivated to work in those dispensaries. Dispensaries go onego bed gi yath because they are Jaramogi to referral. Onego bedni thiedhi piny kocha. Malaria onego bedni teri Jaramogi. Malaria gi diep onego bedni teri Jaramogi. But malaria tero ji Jaramogi ni wacho onge yedhe. Yedhe kuondego. To nurses are demoralized. Na unjo kata nyocha ni ji wuok strike. Aramondo make mana gi kanyo wadhi imodh pi matin wachak waduogi kendo wa winya nene to japiny wacho nang'o kuom gajo ng'wana kana kaachiel kod moluor George Abwajo mabende wacho kacha ne wuok oko kaachiel kod resources magete o support kacha mheshimiwa Dr. Ron. Ok ni nikech odhi kawo gimoro kata lwetgi ogwenyore, owacho ne en odhi o campaign kendo konyo mheshimiwa Dr. Ron nikech onena kaka achiel kuom jotelo mabende samoro ok nyal gwenyo paro mojende ni godo. Kod ugetul mar ariyo to dhi nyiso ni to support mare ma Dr. Ron kane o support nade lemo mane ma en godo kanyo stake mane bebe samoro ne dhi yudo kacha bende gisebedo winjruok moro amony kuom gejwang' me kit mana kanyo wadogo bang' sama chuok. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Kisumu. I am Elisha, is the CEO and founder of East Africa International Fashion Week. We are excited to bring together the best of East African creativity this year to Kisumu Dala. Kisumu, the runway is calling. Join us on Saturday, 15th of August 2026, as from 4:30 p.m. to 9 p.m. at the kamano nyakoro mga juang machakwa duge tirono mar ariyo kama pod wago mbaka kaachiel kod moluor George Abwajo mabende wuok kacha mar siro telo no mar moluor mujumbe ma Kisumu Central mano laktar Joshua Oron mabende laro komno kacha mar governor. Ne wawayo kawacho ni kwaduge tirono mar ariyo dhi kaachiel kod somo utema kapok wadhi kanyo to nonyiso ni to sama bende koro gina kam mar Oron kandie ojende nigi alemo mane eyeka gino mane kata olemo mane ma inyalo wacho ni dhi nyak ma bende koro rowere nyalo yudo ei kam mar Dr. Ron. An nyalo wacho gima ojende wacho. To kata ka nyalo bedo gi mheshimiwa, adhi wacho gima ojende dwaro. Ojende dwaro koma nyalo riwogi. Iluongo ni joined at the hips, the governor. Ok gidwa ywak kendo, to ojende dwaro kom moro ma nyalo nende ni Kisumu mondo tieg vijana Kisumu bed nigi growth moro. We want to be a county moketo threshold no malo niya ni mae e headquarters ma joluo to county wani ema nyaka set pace. Koro jende ne wish ni ere kaka wang'ani wagi nyalo dwaro kata mondo gibed jalup mar governor mondo giring kod kame wacho no bende wachore kacha ne nitiere ojende ma bende koro wuok kacha madwa bedo kacha jalup governor mopogore but oda wuoyo mar Oron kandi ni achiel kuom gi bende wacho ni chal ka gima geto kanyo kata chal ojende wacho ni mondo miyo ineni kaka achiel kuom jogo ma bende samoro nyalo kawo kata konyo Dr. Ron kadhi mbele campaign. Nono ni lemo makamano samoro Dr. Joshua Oron wacho ni nyalo bedo jalup mare be eno kend gima ber. Yiero mar governor chik wacho ni governor ne yier jalupne. En man yier ng'ama ne nyalo konye jalupne. Wan kaka vijana tijwa en achiel ni the responsibility ma yiero jalup governor lies in the governor himself without any pressure, without intimidation, without arm twisting ni nyaka yier gine. Apana. But nitiere ni ang'uma ukele mesa mondo to value mane miad. To kandi po ni nitiere lek machal kamano ma vijana moko segombaka. Ni kata boja nyalo kwani ang'uma duong' e deputy governor no ma ok anyal tim. Ang'uma timo. In terms of age, I am well experienced. Kiloso weche uchumi. Asetiyo ne national government, asetiyo county government, asetiyo gi NGO, asetiyo gi private sector to kuonde matiyo. Results are there to show. Asetimo all these projects, asebedo budget, asetimo budget e county government. Ase advise governors mopogore not only nyang'nyong'o himself, but counties moko mopogore te. Kora ang'o maduong' e gino maduong'. Onge gima duong' e jalup governor en ni ere kaka ikonyo governor mondo ko onge kata ko assign tich inyalo timo. But gimomiyo dang' bed maber ni kata ko ken Abwajo ni rawera moro donjo en ni young people would feel included. Na wacho mach donjo jikon so that young joma tindo kik bed mana e sitting room but gibed e kitchen mondo gine
because Luo Nyanza ka wani transition to nyaka wa develop leaders madhi piem gi ojende moko kata leaders moko marowere mawuok e thuche moko kuonde kocha mondo ka ji bete mesa at national level nyaka bed ni nitie nyinge moko miluongo ni ng'ani nika to nyaka wabed gi jok moko manyalo tielo kamano. To ka ojende wacho ni George Abwajo manyalo timo kwan ang'o maduong' ang'o moko nyalo wacho to Kiingereza moko adeke moko nyalo wacho yawa Steve. Koro aneno ni ka ji wuok ka gima dhi timre because wan gi mpangilio mar karowede wadwa go buche all the 35 wards of Kisumu County. Our work or our intention is to unify everyone and to speak with one voice. Who has our best interest? Kaka wan jo matindo. To ere kaka wanyalo change dynamics. Ansani nitiere osipiga mar ojende moko moselunga campaign. Nyocha ne wan chamele ka support osipna mapita Otieno. Na support ojende kiluonga to antie na no Kisumu no thought. Ntie osipna moro luongo ni Hannington Ago machunga. Na support to an kumora mora kata Kisumu Central ka ntie moro luongo ni Joshua Odongo bende moro ntie Kisumu Central. Kiluonga ta biro a support. I'm working with all the young youthful leadership ma Kisumu County. Nitiere moko mochung women rep an kiluonga ni gini tabiro wa support because an Kisumu County mangima an gosiepe awacho ni aja Kisumu kogony konyando malewe but Nyakach no edala na mar ariyo because apart from somo Nyakach nyaka kawuono ni an jako mar Mnyanganya Nyakach no an gosiepe mang'eny kabisa especially lower Nyakach ma they call wen poponditi an gosiepe mang'eny kabisa but bende joka ng'eny kane ya Kajulu kadhi Kajulu. In fact, jokane ohera ma inyalo heri kane imulo kata thuru. Jokane ohera. To agoyo dak e town CBD ka. Ang'eyo from Adongo town ka to Mboya ka ema donge. Koro ang'eyo an gi constituency ma large. Network maduong' Kisumu County ka. King'eyo kata kuma wuok e jo Kisumu kana. In fact, let me surprise you. Kisumu Central, ing'e constituency manoloyo Kisumu Central, the second constituency in terms of votes was Kisumu West. Jigoga mana koko ni Nyakach Nyando nini. Kisumu West is number 2 kuom votes mane gichiwo after Kisumu Central. So, jokata king'eyo jo Kisumu West kata jo Kisumu ok gitin. Ging'eny ruok kabisa. Koro ana believe ni kochopo constituency network ng'amu understand Kisumu mana dongo ka man gosiepe ka bena nyala. Koro kadi her ni jopiny kata jo matindo dwaro endorse nyinga mondo abed kanyo. Ang'o madang' ok atim? Ma ok duties mage ma usigini because duties as per the constitution they are very clear. I can represent the governor, I can do any work, anyalo ora, anyalo chiwora, anyalo represent interest gi, I represent interest gi mathoth ndalo mang'eny. Koro it may be that time but mano mpaka ma ibro watch back. To sani is the hard work. How can we secure the governorship but with the promise that we will be in the kitchen maonge kumora mora maonge kumadhi. And with the promise that you too you will be in the kitchen. We have to be in the kitchen. Ano kabika kenda. Angusipe mang'eny. Yena in fact na jagowa ni Steve inge ani niga kapele. Ta believe ni inbeja Kisumu. Koro katika pokadhi mbele kate chenro na. Yena ni akwa kurani. Inrawera ka an. In nyaka tuwa kodi. Mangine ni yo madedhi nyaki bi mondi because yini be yini constituency madu. Koro yena ka wasetieko twakane. Nyaka seri wachak kodi in bi penja ni ang'o manitiere. But let me invite young people mani oko kacha. Ng'at mora madwa gini. Ng'eyo leadership is something ma onge ng'ama goli kitanda. Ndalo moko kana complain ni to gini muoma to ng'at moro ong'isa ni gini ng'ama nogoli kitanda onge. In mani chiwori ni jopiny ni dwar onge ng'ama golo ng'ate kitanda. Ichiwori jopiny wacho ni ngiti chiwori mbele kati ikao gino. Koro mane kuma wantiere onge ng'ama nogoli ng'ate kitanda. Koro joma tindo bende madwaro maparo kaka ana pare bende akelo niya biwa go mbaka. Wariw ng'ani lwedo to wabed kode piny but let's mobilize votes for him. And aonge any by the way chunya ng'ich gimomiyo chunya ng'ich it's just a matter of time. But 10th of August, Chimo voting day, that Tuesday, Saparga Chiel, Oron Dibedo Governor. By the way, Anna no kanti wasiwasi sijui jokumoko do wacho nyingegi because but chunya ng'ich kabisa. Ojende nyalo gombo mondo miyo ikaw position ma deputy governor mondo kato yie Mheshimiwa Oron oyieri bed jalopne.
to mana kaka iwacho ni gavana ok onego bed ni bedo gi pressure mar yiero jalupne moro amora. Ponono jopiny kata ojende oyieri in ema ibed you are the candidate ma bende gi prefer, to Mheshimiwa Dr. Ron oyiero ng'ama chielo mopogore kod in, ibiro bedo e camp koso dhi kawo plan B? Dong siasa is very dynamic. Gima wanyalo wacho kawuono kata koro mare makiny inyalo paka iruto kawuono igine oriembo Kindiki moyiero Abwajo kaka jalupne. Dong koro magi gik ma koro dhi fall by the way. So if it's dynamic and maybe kido kanyo timbi dhi awacho mana ni wawach mbaka no kawachopo kanyo because county mangima sani kata Ruto onge ng'ama nyalo yiero deputy ne sani wasero mbulu to wasero mbulu ne ng'ata wadhi seme kaka wuono ji ntiere anding'o panga nikech ok inyal keto ifut ni kae to gimidwaro chok iyudo man tok dhi dong Bwaji campaign mitiyo gi resources magi kama kato wacho no yiero ng'ama chielo. Wago mpaka no kawachopo kanyo. Efforts are on the table. Another thing mabende koro kelo gwenyo maparo ka en chama gotiko. Okay. Be uneno ka samoro nyalo bedo mayot nomination kane mondo mayudo tiko. Kose usewuoyo table mwacho ni to chalo nade. Samoro bende wanyalo dhi kama karantiere certificate moseyudi chini. Steve. Wacha dier jopiny ong'e ni to wadhi ka. Mokwongo nachako wacho ni an ODM life member. To nyaka kawuono I am a member in good standing. Ka in life member tichulo dues gi yearly. So mine nyaka kawuono ler. 2, I only ringo gi ng'ama chung ODM. Kuma wachunga nyaka sani wan jo ODM. I get privilege by other relationship wuoyo gi party leader. Party leader always assures not only me kata washuaga nyaka jok moko ni election dhi bedo free and fair. An adwaro kura maraching abere because sero piny gi sero mbulu bende abere. An aching no ema ritoga. Koro, ana kana shuai. Gwonyruok moro to onge. Jok moko nitiere moko dwa campaign ma paro niya ka giluongo nying jok moko to tiko dhi migi. Oyo, nitiere mana jatelo achiel kende mane nyalo mako kata lwet ng'ama useless mabed gimoro. That was Mano Nindo. Right on Raila Amolo Odinga ne nyalo mako nyaka lwet ng'ama jiunge ng'en kia tich ng'ama nono ka pien punda. Mabed gima duong' malich. En kende manene gi. To sani juchiwa chiwa no what if we want to make the party my ODM for posterity, unless no one don't party in 2028, but if you want to make the party mondo be strong, like members madonji maching moro wabedi kata secretary general magin nyaka we have that change management in party. So nyaka chak give free and fair nomination. Let me only kaka jachama ni chama ni daher ni wajoma tindo weakness mar chama ni sani en joma tindo jenzi onge chama jenzi koko but they are the few registered members. Then you with the chama you do youth leaders like chama you're going 50 years 40 years. Why? Because there has never been progressive growth mar party. Because party kaka ANC gi chama mapa pinduzi mo work South Africa gi Tanzania respectively